Nyime nyakora mogi korwa donje motende kod weche mabende mag ohala. Sirikand kaunti ma Siaya ochako tiyo kod rapim kata ratil makende e apeyni makono kaka achiel kuom yore mag choko osuru e apaya. Jatend migawo mar ohala e kaunti ma Siaya, Grace Agolla, wacho ni chenrono biro konyo e rito apeyni e kauntino kendo jiwo yuto margi mag osuru. Ma en chenro ma ochopie kod migawo mar ohala koriwore kod duol mar apaya madongo ma pacho ka Kenya National Highways Authority kata KENHA, kendo osidha yanga gi gavana ma Siaya James Orengo. Kawuono ne wan kod gima pimo tielo ma mtoka, msigo ma mtoka oting'o miluongo ni gi dho ngere ni axle load ema wayawo Siaya kae. Obro konyowa gi rito ndara to kod bende nwang'o omenda mar kaunti. To gini watime kanyakla ka wabro tiyo gi Kenya National Highway Authority to kod police mondo wane ni ndara orit to gik moko matimore kaka ting'o kuoyo bende ikunyo kendo iting'o yo makare ka itiyo kod gi ndara ma Siaya kae kata ka gikalo ka gidhi kuonde mamoko. Kirange budget pesa mano ketnwa okosebedo ga kwachopo target e yono to mashini ni kako biro kawuono biro konyowa e medo choko marwa. Mokwongo ni ang'osebed kitung'o Siaya ka kadhi kambe maoko marego skar. Gini gisebedo ka gichulo mana gik magidwaro nwatichwa onge kod rapim. To kono ka rapim biro wabiro pimo niang' kendo wabiro yudo pesa maber moloyo kanyo tichulowa.